Dorcas Agik Oduor chiegni keto historia kuom bedo Attorney General kata jang'ad rieko maduong' ne sirikal mokwongo mamiyo e pacho kae. Mae biro bang' komiti mane goyo kogno jotend migepe mogwel kod od bura mamalo podho gwelo mare. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino kolonwa gik mopong'o dheru mar Dorcas Oduor bang' chamo muma kaka Attorney General mar 9 mar piny Kenya. Mana kaka nyinge, Dorcas Agik Oduor ogik keto historia manyangafu kuom bedo Attorney General mokwongo mamiyo e historia mar piny Kenya. Dorcas man kod lony mathagalany e weche mag chike ne opuodh kod komiti mane goyo kogno jotend migepe mogwel kaachiel kod od bura mar bedo Attorney General mokwongo mamiyo. Dorcas Agik en nyaluo ma otiegore kabisa e weche mag sheria. Osetiyo office Attorney General kendo osetiye weche mag prosecutions higni mang'eny. In fact, kadide bed ni piny tiyo maber, Dorcas dine osebedo DPP, Director of Public Prosecutions, chon gi lala, ok sani. Koro e weche mag chikegi, to gin weche ma Dorcas olonye, kendo osetiyo tijni higni mang'eny. Ma an gi pacha wacho ni king'iyo lony mar Dorcas, to olonye e tijno kabisa. Kendo yier moyiere kaka Attorney General en omi ng'at man king'iyo lony mare en ng'a moromo godo. Bang' chamo muma, Dorcas Oduor dhi bedo Attorney General mar 9 e historia mar piny Kenya bang' jatend piny William Ruto riembo tich JB Muturi dwe mokalo. Kata kamano, gwelo ma Dorcas Oduor biro e kinde ma piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo wendo e korido mag doho kuom chako chenro ma odhi ataro kod katiba, gino ma okil Kamalo Kawilis Otieno neno ni tich ma ochomo Dorcas Oduor ok yot. Ok yot. Ng'ama odhi tiyogo ok ng'ama yot tiyogo. Kaka wacho ni en ng'at ma omi tich mondo advice, kasto advice kaka advice. Dhi bedo ne mapek mbele ka. Koro Dorcas kabo chiwo paro maliw kaka chik wacho, ok en tije mar neno ni sirikal otimo kaka wachono. Pod odhi we wach ne sirikal mondo tim kaka gipare. En mare en mana ng'ado negi rieko ni chik wache kamae. To winjo rieko mong'ado negi no to mare gi. Koro ibo neno ka podi weche gi pod ok bilokore. Nikech an kata ka ngarango JB Muturi kata Kihara, magi ne gin jok ma bende olonye chik. Ne ging'e weche gi. Tang'o momiyo gik mane gitimo mang'eny, gik ma sirikal ne timo mang'eny, ne gitime yo mok luw chik. Manyiso ni kata chik mag ka ong'adnegi rieko, chik be gisomo giwegi, ok gidwa luwo gima chik wacho. Mano e shida maduong'. Koro rieko maduong' ma Dorcas nyang'ado ne Ruto en nyiso ni nyaka ing'e ni muma mane chamo Kasarani ne en muma manyisi ni mondo iluw chik kaka chik wacho. E bwo telo mar JB Muturi kaka Attorney General mar piny Kenya, chenro madongo mag piny owacho mag Kenya Kwanza kaka chenro mar gero udi ma nengogi oyweyo, okumba manyien mar thieth kata SHIF, gwelo jolup jotend migepe kaachiel kod tero obila e piny Haiti ne ochung' kod doho kuom dhi ataro gi katiba. Okang' ma kamano ne okelo penjo mathoth ni ng'ano manindo e tije e kind jong'ad rieko ne sirikal kod jatend piny William Ruto. An aparo ni jong'ad rieko osechiwo rieko maliw, to shida en ni William Ruto gi jo sirikal ok dwa winjo rieko maliw. Gin ka giseamua gima gidwa timo to gitime. Chik gineno ni chal mana roadblock mabaro pogo gi timo gima gidwaro. Ok girang chik kaka wacho. Ok gidwa timo gima chik dwaro ni mondo gitim. Mane kuma shida maduong' nitiere. Kadine bed ni gin joma rango ni wadwa luwo chik. Gin gima ng'ata nyalo somo, ng'ata nyalo neno. Gin giwacho ni wadwa timo political objective, nwa tim gima kamae. Koro ok gidew, bok badhgi ni chik to wacho nang'owa kaka onego bed itimo gino. To mane ma dhi bedo shida maduong' ma Dorcas dhi yudo sama omiye tijni. Nikech odhi somo chik kaka chik ondiko, to odhi lero wach kaka chik dwaro, to jogi ok bi winje kaka gisebedo kok giwinjo mosebedo e apisno e ndalo mambele ka. E kindeni, buche mag osuru mag mauta kata fuel levy, chenro mar gero udi, chik mar omenda mar 2023-2024 kaachiel kod okumba manyien mar thieth duto pod ni e doho, kendo piny owacho dhi somo rieko maliw mar Dorcas Oduor ewi chenro makamago. Ere kaka Dorcas Oduor onego chom osigo makamae?
kaber onego bed nowacho gima chik dwaro. Ka kuma jo sirikal nokotimo kaka chik dwaro, onego nyisgi ni chik ne wacho ni otim kama to nokotime. Koro ranguru kaka unyalo regularize, utime e yo ma chik dware. Ka tek negi to girit mondo doho oamua, owit gigo oko. Nikech samoro nyalo wacho kamano to jogo bok biwinje. Koro ebe wene doho mondo doho mondo wache. Nikech kata king'iyo wach mar bura mar chik mar omenda ma 2023. Doho wacho ni onego bed ni chik mar ni Appropriation Act bed gi revenue estimates, pesa midhi choki gi kaka idhi ti gi pesano. Bet kumoro achiel mane miluongo ni budget. To mane gitimo, ne giketo mana kaka idhi ti gi pesa. No giketo kaka idhi chok pesa. Koro inyiso kaka idhi tiyo gi pesa, to kinyiso kuma pesa ni wuokie. Mano gima chik owacho e katiba. To doho ma High Court owacho kamano, Court of Appeal wacho kamano. Koro Dorcas ok en ajuoga mondo lok wache gi kodhi malo kucho e Supreme Court. Kibed ng'ama riek wacho ni kata notimo marach, walosuru wa regularize. Walos Appropriations Act, mane kaka idhi los pesa, chok pesa, kaka idhi ti gi pesa. Mane kwaluwo chik. To kok giwinje bende, girit mondo doho time kaka doho timo. Achiel kuom midhiero mane ochomo Attorney General machon JB Muturi ne en okang' mar migepe mag sirikal rem kawo pache e wi chenro mag sirikal. Okil Kamalo Kawilis Otieno lero ni Dorcas Oduor nyaka ikore mar kedo gi midhiero makamano. Dorcas dhi tiyo maber. To kapo ni sirikal pod dhi timo gik maricho gi, kik wawach ni en Dorcas emoketho. Wawach ni ng'at ma Dorcas omiyo advice ema ite odinore, ok dwa winjo gimokone, to ok dwa somo gima chik ondiko. To mane William Ruto. En koseamua gimodwa timo, kako dwareno e kako time. Chik ok romne, ok chalne, bok kopar kata ni chik no nitiega. Willis Otieno medo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka chak tiyo kaluwore kod chik ka odwaro tieko midhiero mag doho chungo chenro mag sirikal. Koro Ruto en owuon ochwong rangre e iye. Nito bende gima chik wacho ni abo luwe koso kabi luwe. Nikech koko luwe to kata Dorcas ndik barupe adi, ne wach weche adi, ne ng'ad rieko marom nade. Ka ng'ama onyiso gigi ok winj wach, ite odinore ne chik, to pod wabo bedo gi changamoto maduong'. Ka pod ji bro dhi e doho mondo okwedh gik ma sirikand Ruto otimo. Willis Otieno bende leronwa kido mar Attorney General ma oganda jo Kenya dhi yudo e bwo telo mar Dorcas Agik Oduor. En ng'ama tiyo matek, ojatich matek. Koro ji bro neno ng'ama wiye ler gi ng'a jatich matek. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.